wadh Chumbi. Ringre ji ochiko yudi e bungu ma Shakahola e tielo mar adek mar menyo e bunguno kendo kelo kwan ringre duto moseyudi chopo 251. Koyango tielo kata koyawo tielo mar adek mar menyo e bungu ma Shakahola, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni jodolo ma coach Paul Mackenzie ibiro yawo ne bura mar nek mar galamoro. Odiochieng' mokwongo mar tielo mar adek mar reso joma diponi pod opondo kod manyo ringre joma ne otho kendo ike bunge ma Shakahola ne ochakore ka ringre ji ochiko yudi e liete ma owikgie. Ringrego koro kelo kwan mag ringre duto moseyudi Shakahola chopo 251. Kwa awamu ya tatu tumeweza kufukua mili 9. Kwa hivyo kwa ujumla mpaka sasa wale ambao tumepata ama wafu ni 251. Koloso e kinde ya wayanga tielo mar adek mar menyo Shakahola, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni jadolo ma coach Paul Mackenzie ne onego ji malit Shakahola. Kalure kod nonro motim kod josurbea mag piny owacho, oyangore ni Mackenzie kod jokanisa ne odak e lowo maromo heka 3716 e kind lowo heka 37,921 ma sirikal koro menyo. Piny owacho ochako chenro mar gedo mag apaya e lobno mar konyo apisa mag arita jiwo chenro mag arita kod yango liete mamoko mane oike ji e bungu ma Shakahola. Therefore, we are looking actually technically at the entire 50,000 acres of Chakama Ranch, but particularly based on the evidence we have, we might restrict the initial scrutiny on approximately 37,000 acres where we have found evidence. Nyaka sani jolweny koro keto kambi adundo e bunguno e kinde mag yawo apeyni, kendo chik mogol en ni kata bang' rumb menyo madhi nyime Shakahola onge ng'ata ma ibiro yiene donjo e bunguno. Piny owacho kod jodolo chano mar biro bago alam ma oyiedhi kendo keto bungu ma Shakahola kaka kar sigana ma iparo goro nek mar oganda. Mahali hapa patakuwa mahali pa ukumbusho ili nchi yetu na ulimwengu mzima tusija tukasahau ya kwamba wakati moja wakora, wauaji, majambazi waliojificha katika dini walikuja hapa wakasababisha vifo vya nafsi nyingi sana. Kindiki bendo koni obila mag okwach kich osechoko ranyisi mayango kaka Mackenzie kod jolupne ne onego ganda modhuro e bunguno ka ok gidewo ratiro margi. Tuko na ushahidi ambao tukiuweka pamoja na kujitayarisha tutaweza kuhakikisha ya kwamba wale washukiwa ambao tumewakamata watahukumiwa. Yudo ringre ji ochiko e odiochieng' mokwongo mar tielo mar adek mar menyo Shakahola okelo luoro ni kwan joma inyalo yud kano iki dhi medore e kinde ma piny owacho biro tieko kunyo liete 22 magigeto kunyo e bunguno e tielo mar adek. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien.